pach jopiny tich ang'wen juma mabiro e wi lipod NADCO. Machiegni kendo nyakoromogi par ni nyalo tudori kodwa namba mar ote machuok en 239 bende yudo wakanyo e mbui mopogore opogore wantie achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV yudo achiel kachiel bende e mbui mar YouTube man Ramogi TV wantiere X wantiere Instagram nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni janon budget mag piny owacho Margaret Nyakango owacho ni chenro mag dongruok e pacho ka othirno ni mar counties oketo maino mar getiyo gi thoth omenda e chulo osara. Koloso odiochieng' mar ariyo romo matwak e weche osara, Nyakango medo ni chudo mambalang' jotije manyawawa kod chulo joma ok ti makare gin moko kuom gigo mamedo pek e aguch omenda. The technological integration. And this involves integrating systems like the IFMIS that we have right now with the IPPD. Why do we have them as standalone systems? This would solve the wage bill accuracy issue. I do know that currently we have been insisting that all the employees to be put up on the IPPD. The next thing would be to connect this to IFMIS, and then we should be in a position now to get our reconciliations right. Then, manual payroll systems introduce computational errors, and we know that. We also know that ghost workers come in either by design or default. We are insisting that new employees on IPPD be all registered and that the process be quickened. Kawadhi Jimeni Director machon mar National Museums of Kenya Mzalendo Kibunja kod joma moko adek owe kod rambur mar shillings bilion 5 ng'ato ka ng'ato. Kane owinjo bura ni jang'ad bura Victor Wakumile onyiso achijegi mondo kik donjre kod joneno kendo chiw obok mag wuoth ne doho. Jang'wen gi tudo gi ketho mar tiyo arietha kod omenda mag piny owacho, tiyo marach kod apisi kod luoko pesa. Bura ni biro winji kendo tarik 2 dwe mar auchiel higani. When we start interpreting this one in Swahili, I do not know the equivalent of principle. So save us, because we understand English, right? And counsel is here. We read the charges in English. Okay. Kindly. Mr. Nana, that is okay? Mr. Nyaga, sorry. That is okay. Jatend migepe Musalia Mudavadi wacho ni lweny ma Sudan koro nego rum kaluwore ni lweny no osedhi ahinya kuom kinde malach kendo koro ketho kwe kod arita ne pinje malibamba bende. Mudavadi mane loso boma Paris, piny mar France e kinde romo matwak ewi manyo kwe mochwere ne piny Sudan, owacho ni piny Kenya oseketo maino mare wi chenro mariwe kod pinje mamoko ahinya wi kwe kod arita makare pinje mag libamba. Kata kamano olero ni lweny ma Sudan en gino makoro ketho arita makare kod kwe ne pinje mantiere alwora mar Afrika ma ugwe kod Afrika mangima. This visit was a session convened by the government of France, Germany, and the European Union, primarily to get the world to focus on the tragedy that continues to evolve in Sudan. All right? Sudan, a year ago, disintegrated into a chaotic situation. There was an overthrow of the regime, and then after that, 2 of the generals who are part of one team ended up fighting, and they continue to fight. Sudan is the 15th largest country in the world. And for the last 1 year,
when they have been in conflict, there is a humanitarian crisis of very serious proportion. Over 14,000 people have died. We have seen about 9 million being displaced and disappearing into neighboring countries, and some internally displaced. Riwruok mar jolony e weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya okwedo ma okalo oboke mar ogai mar obila Japheth Koome makwedo ng'anyo mar lakteche madhi nyime e pacho ka. E oboke ma ogol kod jakom mar riwruogno Laktar Louis Mashogu okoni gichung' motegno kod riwruoge mag thieth kendo piny owacho winjo tiek ng'ur ma lakteche osebedo ka chwalo. Gikoni piny owacho medo mana rocho sekta no kuom yie mondo mi ng'anyogo med dhi nyime. Jatend migao mar thieth Susan Akumicha koro konigi kore mar bedo piny kendo twak kod lakteche wi ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Akumicha mane loso e kaunti ma Kajiado koni bang' ndalo adek gidhi bedo ka giseyudo duoko makare mar tieko ng'anyo. Jalup gavana ma Kajiado Martin Moshisho bende okoni nyaka lakteche yie winjo twak madhi tieko midhiero mar ng'anyo ka okoni ma e kinde ma lakteche mabandia tiyo kod jotuo e yo ma ok owinjore. We pray most earnestly that a solution be found together. Negotiation requires a give and take, and the sooner this is done, the better. We are hopeful that with the collaboration with the Council of Governors, I know we are working hand in hand to make sure that we come with the best decision that will bring a mediation to this stalemate. Then our country will continue to receive health services. I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government, we are working around the clock to ensure an amicable and lasting solution is reached. What we do not want to do as a government is to put a bandage on a wound without treating it. That is why we are taking our time. And since morning, I have had 3 meetings. And I want to assure Kenyans that this situation is going to be in control. If not tomorrow, in the next few days, we are going to reach an agreement. Jaod bura Masia Christine Ombaka koro dwaro ni jatend migao mar thieth Susan Akumicha ogwe tao nikech okoso tieko ng'anyo mar lakteche masani koro osekalo dwe achiel. Koloso romo mar jokanyo mag ODM e gweng' magem, Ombaka owacho ni Akumicha onego we tich nikech jopiny mang'eny osebedo ka wito ngimagi kaluwore gi piny owacho kod Akumicha tamore chopo winjruok kod lakteche. Ombaka bende owacho ni jopiny mang'eny wito ngimagi nikech gimako tuoche ma inyalo geng' kod thiedho ka otim dwach lakteche. We are a careless nation, a careless government that has allowed people or have allowed nurses and doctors to go on strike this long. It's too long. The strike could have lasted 1 day. We have a system that must listen. We cannot defy the plight of doctors. They have genuine issues that they're raising. And if the Minister of Health cannot listen, then she should pack and go. She's not serving anybody. We don't see the value of having that minister there. We are just seeing people dying, the doctors are in the streets, and life is becoming unbearable. I'm taking this chance to warn and to advise the CS to take charge. She's letting us down as women, because a woman should be one that takes care of life of a family.
Jod bura ma Kibra Peter Orero koro kwa hotel migao mar somo Thurkam mondo ne ni oro omenda mag nyithindo chon motelo ne yawo skunde dwe manyien. Jod bura olero ni tam mokwongo jotend skunde ahinya to mag sekondar ne okale pek kalore kod nok mar omenda mag tayo skunde. Orero ne owacho magi seche mane oyuore nyasi mar chiwo omenda mag hola ne mine ma Kibra e log tich ma Kibra. Orero bende ne okone piny owacho mondo ne ni otieko midhiero mag nok mag klese e thoth skunde gino mabende chal kama biro thiro weche mag somo. Kane waloro bunge pesa mogik 50% nano wach ni oro first time ne giwacho ni gioro 50% lakini ne ok en exactly 50%. Koro sani owinjo bed ni ka skul pok oyawore to gior 30% mar pesa mowinjo skundi otigo kanyalore. To nyaka sani pok pesa no wageno ni kapok oyaw skul to ginyalo oro. Lakini ma osebedo ga ka ok en wach maber ni samoro skunde iyawo to pok oter pesa. Omiyo jogo marito skunde kaka principal bedo ga gi thagruok ahinya nikech nyithindo onge kata buge ma ginyalo tiyogo to classes be ji opong'o, moko classes ji nitie 70. Koro thagruok nitiere ahinya skunde magwa kapok ooro pesa ma iluongo ni free day secondary education. Nyakoromogi pod wadhi nyime kod weche ma nyien mana ka gichopono kaeri. Jaod bura ma Siaya Christine Ombaka wacho ni ok gibi yiene andhoke manyalo dhogo duond bura mar ODM olar kom moro amora e duond burano komendo ne jogo mochung' motegno kod ODM ema ibiro yienegi lara kom moro amora yiero margi mar kor gwenge michano kara mochan tim tarik 27 mar dweni. Ombaka wacho ni gidwa keto ranyisi ni mar chung' od bura mar gem ochung' motegno e tok duond bura mar ODM kochiwo siem ni kaging'weyo yiero jal mobalo kod ODM to gibi yiene bede yiero mar kor gwenge. Bende wacho ni yiero mag ODM e kar chung' od bura magem ibiro time yor kwe kod ratiro kojiwo mine, rowere kod jogo modak kod ng'ol owuogo kolar kombe mopogore opogore e ODM. Wach mane osir kod jakom mar ODM bade magem Niko Chola. Kawuono wan gi bura mar branch mar gem. Wawinjore ni ng'ata madwaro kom e polling station odwaro bedo chairman, odwaro bedo delegate. Koro mondo dhi oikre MCAs wagi bro luorore e wards gi, bro nyisogi kaka idhi tim elections go, bro nyisogi kaka kidwaro kom ti apply gi namba bibro ndike tioro Nairobi kaito duogo kosebiro. Koro ini chak mana manyo jogi midwa ni mondo bi obaki kidwaro bedo chairman, kidwaro bedo youth leader, kidwaro bedo women rep. Iwachonwa ni jomoko dwa gowa, iwachonwa ni jomoko bende iko kaka gidwa ketho elections. To mano gin wan ok waketh gimoro. Wan wadwaro a peaceful election mar tarik 27. And money is what you're going to see. Money is what you're going to midhi neno. Adwa kawo thuolo ni mondo akoni joma mine olar kombegi. Nikech mine kadwa telo in future 2027 ichako gi grassroots. Omiyo mine wuoguru oko, yudhe wuoguru oko, jogo modak gi ng'ol wuoguru oko. Mondo kaw kombegi, mondo chak strategize for future leadership. Nyakoromogi dakika 14 tok saa 7 ka yo mokwongo chenro en mar migago aneno kanyo ka Blaze Calvin wacho ni oneno TV kowuok e gweng' mar Luanda kawuore. Kamano Dave Woda this wacho ni ma en Miss David kawuok Awasi niko tune tena sana. Kamano Victor Olwenyo neno waka entiere kanyo e Siaya County, Nyakwar Kadeso neno waka entiere Homa Bay County, Godino Chieng' neno Ramogi TV kenda Ndora Phase 4 sirikalo milak teche pesa ma kwa wacho ni jopiny inyore. Ruth Nyathio Chieng' manyo kombe siasa gi tinde en mana lwenya neno migago kanu moja. Kamano Ruth Peter Kawa wacho ni neno waka entiere Masai Mara. Vera Disley wacho ni Lerndi. Masai Mtamu wacho ni oneno waka entiere Narok. Godino Chieng' neno wakuok Dandora Phase 4. Clemo bende neno waka entiere Uriri ko wacho ni omoso jo Uriri kanyo te. Wycliffe Ogutu nitere gi komba wacho ni onge ringo nyaka giko Shemo amba bende wacho ni wawinjore kendo wanenore yo makare. Nyakoromogi kik idhi mabor. Migago pod dhi nyime tok yweyo.
Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487 *3# to get this song. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi. Kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV.
Anyuola moyo 200 e alwora mar Maisha Kamili kod Githigondo e gweng' ma Mwea County ma Kirinyaga yudo chandruok mang' koth maduong' manochwe otieno ma piny orugo kawuono kendo kelo ula manodonjo e udi. Jodago wacho ni ne giyudo pio ula e utegi bang' aora Mathiba muoch kendo muko kor ot mar Wanguru, wach ma owegi maonge udi. Gikwayo ni sirikal odonje wachno mondo resgi, moko kuomgi oketo kambi e skunde mantiere machiegni. E jumbe 2 koro koth mager osebedo kachwe e pacho ka kendo kelo kethruok mar mwandu e kuonde mathoth. Jolony weche mag chal mar kor lwasi wacho ni koth makamae pod biro medo chwe. Jana tulipatikana na shida ya mvua kubwa sana, ilinyesha huko hadi maji kaingia kwa nyumba. Sasa vile maji kuingia kwa nyumba juu mvua ilikuwa kubwa, ilibeba mavitu zetu zote, kila kitu kwa nyumba yani ikaenda nazo. Sisi tukapata shida kubwa kwa sababu hatukuwa tumepika, hatukuwa tumekula, hatukuwa na place ya kulala, hatukuwa na place ya kulala. Sasa ikabidi hii mambo yambiwe mheshimiwa. Wacha niseme hakuna familia ikuathirika, maana hiyo barabara ya rami yenye imepita hapo Maisha Kamili, yani ikifuradi kila maji na yani ikifuradi hakuna plot, unajua plot zote ziko na drainage na drainage zao zinatupa maji kwa drain main iko kwa barabara. Sasa hiyo drain ya barabara ikijaa maji yote inarudi kwa plot zote. Yeah. Kwa hivyo the best thing ni hao watu wakanjo wakikuja kama ni wakanjo wengine wakuje watu wasafishe hizo drainage. I am sure hiyo itakuwa mzuri. Juu akiachilia hii area imekuwa kila wakati, kila mvua ikinyesha lazima hii area iwe na drainage. Nyakoromogi pod wadhi nyime kod weche manyien kama chenro mar kawo pach jopiny ewi lipot mar NADCO biro chako odiechieng' Ang'wen juma manyien to komiti chike mar od bura mamalo kod mar Senate tieko nono lipodno. Romo ma kanyakla kind committees go kawuono giwinjore mar kawo thuolo kochako odiechieng' 5 mar tieko nono lipodno ka giwacho ni gin chien e kete tim. Gie kaeri watudore achiel kachiel kod lipota marwa mano Walter Nyambaga mar mondo mi omiwa ler ewi chal mar nono lipodno ero mar NADCO. Wadhi achiel kachiel mar ng'eyo ni to wach makamano ochopo kanye to chal mar kawo pach oganda chalo nade. Walter, mana kinyalo winja, inyalo mana chiwonwa ler ni to gie kinde ni ang'o madhi nyime to kawo pach oganda ewi lipot mar NADCO dhi timore nade to gin weche mage madito mabende irango e wach mar kawo pach oganda. Simpros in kare kendo kaka isikete no en adieri ni kamiti mokelo kanyakla mano mar od bura to kod mano mar Senate mano ochwe kom kod jokombe ariyo Hilary Sigei kanyakla kod George Murugara mane obedo kod twak yo kinyi makawuono kendo chopo e winjruok ni gisebedo ka giyware kendo thuolo dong' machuok mondo mi gichop kare lipot mane ochwale mbele jodito mago mag Azimio kanyakla kod ma Kenya Kwanza kendo bedo kod winjruok ni kamiti marango weche mag chike pachoka mano the jela committee mar od bura owinjo bed ne doyo iye kendo timo lokruoge moko mowinjore kokamano tibi kale kaka en tiyo. Kinyi makawuono komiti no bedo kod winjruok ni koro gidhi kawo thuolo machuok ne mondo mi lipotno endo keti kare. Bende lipotno ne nitie kod dwaro mathoth mane mulo katiba pachoka to mulo katiba pachoka nyaka koro dhi gwel pach oganda. Chieng' tich Ang'wen gibiro bedo piny mondo mi koro gikaw pach oganda nikech gino dwaro ni mondo mul moko kuom thuond kata thuok katiba pachoka. Gin kod chenro mabiro kawo gibiro bedo gitengo odiechieng' mar tich abich mondo mi koro gichone od bura kale kaka idwaro. Moko kuom gigo magiketo kata gimiyo mbi e lipodno endo en mondo mi gikaw thuolo makende mar ng'iyo kenge mibidhi los godo duol mata oyiro pachoka the Independent Electoral Boundaries Commission IBC ma nyaka chop seche giendi wachore ni ok nyal dhi nyime kod tayo chenro mage mowinjore otim kalore ni ginok kendo bende ok giromo wang'e momiyo ginyalo dhi nyime kod kongo kata loso kiewo pachoka nikech katiba dwaro ni tok higni 8 kata 10 to winjo bed ni moko kuom kuonde chung' ute bura
kata moko tong' mag pacho kendi winjo beni chake ng'iyo kendo kotenre kod chik manyiso ni gisani mano ok nyal dhiyo nyime ka giloso mokelo kanyakla jaod bura mar Riedo Tinda Molo kanyakla kod mano Rwaka Tije Kajwang' wacho ni thuolo rumo kendo moko kuom kuonde moko mowinjo beni time yiero madundo kuonde moko ma bende onge kata jogo ma gin bende nyalo chwalo dwaro margi kaka jaod bura osebedo ka dhiyo nyime kumo mana higa achiel. Dwaro nitiere mondo mi los IBC mondo mi IBC no dhi nyime chalo tich pacho kae. Koro nyakla mar kamiti marango weche mag chike pacho ka the jela committee mano mar Senate kod od bura ogike winjruok ni thuolo rumo mar chako goyo pangles mondo giketie tim report maked kod mano ewi seche goendo dwaro nitiere kata mondo mi ketie tim ka kweth magazini la moja One Kenya Alliance kanyakla kod mago ma Kenya Kwanza osebedo kayware kendo moko chayo jowetegi ni mosebedo ka ok ketie tim kendo tugo moro mar apoyo kod paka mar deko chenro maked kod mano mondo mi ketie tim report dwaro ni mondo losi apisi moro mar kweth maketo piny owacho tesre ma bende biro ber kisiro kod piny owacho magi gigo mowinjo beni keto kendo idoyo igi makare moko kuom lokruoge medo ni mondo ng'e malong'o en kwan mag joma mine kaka katiba dwaro kendo chopo kare obed achiel ewi adek makwan makedo kod mano koro ma en report makoro gibiro dhi chako rango ei matut kendo goyo okang' ka ging'iyo ni to bende gibiro chopo kare nikech thuolo bende osebedo ka koro nok mokalo moko kuom gigo mane Azimio dwaro to kod mago ma Kenya Kwanza dwaro. Report ni endo biro dhi go ng'wech Simpros ukinyi makawuono ni endi kata mana nyeri mabokalo ng'anyo moro odwa bedo matin e dier od bura kae ndi mana ka lidho ni alidho mondo bedo go ging'eyo ni nitiere ywak makende kaachiel kod moko kuom loso chike mabiro dwaro ni nitiere jogo ma seche moko ka dwaro tich to donjo ng'wech kochopo e apisi tigo ni mondo gichiwie gimoro matin kata chunogi mondo mi gichiwie mit bilie ka opore gi mit bilie chopo kod geria gi thuon ko giyudo gimoro mano en chik makoro kaw kod jaod bura ma en Karoli Omondi kanyakla kod jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris e kind jotelo mamoko monywando Beatrice Alache Madagoreti kendo idhi chopne speaker odiochieng' ma kawuono ni endi mondo goe mbaka malach moketo ni ikawo okang' ne jogo ma seche moko ochopo kaendi kar kwan ma chopo mana ji 200 gi wiye mowuok e kuonde dak mopogore opogore machalo kaka Dagoreti, Kangembi, Mkuru kwa Njenga, Madhare to gi kuonde moko kane gichopo e od bura kaendi e gibedo kod tich matek kod polisi mondo mi otam gidonjo e od bura mak mana ni nok gichopo to gichwalo kwayo margi midhi pedhi mondo mi losie chik moro mabiro keto bedo ataro mar tok chik ponono ni ng'ato dwaro tich tikwaye ni mondo ibed kod achiel. Upogore kod mano kopo ni gidwaro pi kuonde ma gidakie to nyaka ikete ma ibed kod achiel. Mano en chik makoro ibiro dhi doiye kaendi koloso bedo chik Simpros joma mine nyalo bedo kod ratiro mar yudo tich mok idhi kuom moko kuom gigo magiwacho ni gikale ka gin bende giriedo ni kata mana kinde mag chopier ria kanyakla kod dwaro mwandu mamoko mag jolupo jo timo ala kamago endo wich kuot makamano bet ka gikale alidha nikech ma gimo yudore e kinde machal kod mar kachila nyaka e studio Simpros pono kod penjo ibiro chwalo na bat mano e kaka weche bedo machal ahinya motenre kod ng'anyo mobedo kae deka moko machuokno kanyakla kod report makoro mar nadko madhi gweng'wech pacho ka weche ariyogo ochuno nyaka e studio. Erokamano nya Walter Nyambaga mago weche ma dito kendo ma igi pek wageno ni e report mabiro mbele kanyo wabiro ng'eyo tiendgi kendo wabiro ng'eyo gi e yo matut. Erokamano nya Walter. Nyakaramogi wadhi nyime koda weche manyien kama grube mag mond liete maromo 16 e kaunti ma Migori oyudo jolo kod omenda maromo $4 million kowuok kuom riwruok mar Dorcas Rigathi Foundation ka otenore kod Agnes Ochilo Foundation magidhi tiyogo e pith mar rech. Jojuma nigi mathoth. E bwo chendoni mar pith mar rech ma isiro kod riwruokno mar Dorcas Rigathi Foundation ka otenore kod Agnes Ochilo Foundation kod piny owacho mar kaunti ma Migori, grup ka grup dhi domenda maromo gana 150 magidhi tiyo godo e chenrogo mag pidho rech. Grubegi mag mond liete kuongo yudo tiegruok ka ukuma pisas mawuok e migawo mar pith rech e kaunti ma Migori ka koro pok omigi omendani mar pidho rech. Our fisheries department led by our chief officer has taken the ladies through the process of fish farming. They've been taught how to take care of the fish, how to put up the fish ponds, and even how to market their fish. So we saw it fit that today we come and hand over the checks to them. These are groups that are already established. Jod Governor ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyo kinde mach omendani ne wani chenro ni dhi ting'o malo nweng'o mag mond liete ma osebedo kojwang'.
owach ni pod giloso chenro mamoko mag jolo gube moko mag mond liete ma bende koyudo kony e bo chenro ni. Is a very small figure if you consider what is we have in Migori, but I'm also happy to let you know that our county assembly has already approved some grant that will be given to the women. The women will have a choice of what they want to do. Some will continue with fish farming, some will do other things. So this is not the only money that is available for women empowerment in Migori. Mon liete manoyudo omenda ni mar pidho rech wach ni koro giikore mar timo pith mar rech mondo koro ting' malo nweng'o maggi ka giwacho ni thothgi osebedo kod pek e yudo nweng'o. Aneno ka wadhi yudo konyruok e rech mwadhi pidhoni nikech kuom rechni wadhi yudo pesa, wanyalo puonjo nyithindo, wadhi chiemo, wanyalo bedo gi thuolo mar yudo ohala mamoko kuom ma. Ok wadwa goyo mama piny kech en kaka mama ong'eyo ni chiemo dwarre ot. Mond liete gin joma osewe chien ahinya. Mama Agnes okelonwa ni koro nwaneno ni ber mondo mi wadonje pith rech. Pith rech kae nwaneno ni dhi konyowa sawa sawa nikech ni wasebedo ga kwa puro koro wadhi temane gi pith rech ni. Apisa maduong' e migawo mar kaunti ma Migoyo Jojo Chola wach ni gibiro dhi nyime mar jolo grubegi ka ging'ado ne girieko kaachiel kod miyo gi chiemb rech kod kony mamoko. Ne wawuoyo gi jo ABDP gi kendo ko gikonyowa e gero cold storage nikech wayudo ka rech medo pidhore to rech en gima kikayo ni pap to ka piny gi kodhiambo ka ok ikane maber to osekethore. Jogi dhi konyowa weche mag gero cold storage e chirni ma kuonde moyier kaka Migori, Awendo ka to kod Rongo. An kaka budget marwa kaka county wadhi gero moro Isebania, wadhi gero moro Uriri. Owacho ni rech nitiere kod chiro maber e kaunti ma Migori nikech nok mantiere ka bendo ji oganda mondo koro pidh rech. Rech to nyaka sama wuoni ni production pod ni piny nikech demand mar rech medo dhi malo. Tiyudo ka demand dhi malo to production tend to be low. Migori kama ngima wan gi farmers 1,300 ma wasemulo ngimagi man gi ponds gi kendo mosemi nyithi rech. Kendo ma kata kony ma koro donjo ni dhi supplement ahinya weche mag pond mag pidho rech ka. Mon liete obede nyaka sani koyudo konyruok mar jolwechego mag pidho rech e kaunti ma Migori. Wach ni gisebedo kod midhiero mathoth to ahinya yorego mag nweng'o ka dwaro margi en ni piny owacho koro med bedo kod chenro mopogore opogore koro nyalo jologi e chenro magi mag nweng'o e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamano George Juma ka owuok Migori wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama chenro mar kawo rowere mabiro riwore gi bad migawo mochung' ne rito le mag bunge Kenya Wildlife Service dhi nyime kaunti no kama rowere ma oingo 1,000 oyuoro mar temo apgi e chenro no. Chenro no mane ochakore okinyi ma kawuono dhi nyime alap tuke mar Raila Odinga Homa Bay Stadium kendo ochung'e gi apisas manitie e rang'eny mopogore bad migawo mar KWS. Kata doko ni thoth rowere mawuok e sub counties mopogore kaunti ma Homa Bay oyuoro e chenro no mana rowere 19 kende ema idhi kawo mondo oriwre gi migawo no. Jalup Director e migawo mar KWS Samuel Tokore ma otelo chenro no kitimo e yo ma uyanga maonge mibadhi kendo mana rowere ma oyudi ni kod gigo duto madwarore midhi kawo. Announced a month ago. It's an exercise that started yesterday on 15th of April, and today on 16th of April we are here in the county of Homa Bay. Today here we are recruiting the rangers. We've already started the process this morning by following up the due steps that are there. The recruits, we're taking them from the age of 18 to 26, and we are checking their certifications that they have the O-level certificate, D plane and above. And I want to assure you this exercise is going to run smoothly. It's going to be free and fair. Nyakano chake wasedhi maber mogik kuma koro itimo physical check. Gin gik mopogore opogore inyalo goli ne gima tin lakini gin fair. Wang' achiel notamore ning'ore maber gima miyo no gola. Koro wabiro gi nyathini mondo oyud kaka nyalo konyore. Aiti mare ber, dende oyud ka ber, okawe to ka gik kama koro idhi mining'o wang'. Koro kanye kama koro ogole oko ni oko ning'o wang'e maber. To kaka jo Homa Bay County dhano ng'eny ka nikech constituency ma wan gogo ni ka te division ma wan go nitie ka
dhano ni ka mang'eny kabisa. Nyamreche kar chung'od bura ma Budalangi mayudore kaunti ma Busia orwako chenro mar pith rech kaka achiel kuom okang' mar dongo yuto margi. Kane otelnegi e chenrono kod jalup gavana ma Busia Arthur Odera, owacho ni nitie tiende nyamreche kata nitiere ting' nyamreche nitie tiende mar nyamreche donjo e riwruoge mag dongruok mar yudo kony mopogore. Odera omedo jiwo jochiw thieth go mondo obed e ong'ala manyime e ndikruok mar okumba manyien mar thieth ma en SHIF. Jotelo mopogore opogore bende ne oyango ber chiwo thieth e ngima oganda. We are very proud of the Bunyala CHP network. Mumetusaidia sana kuja pamoja, kwa sababu sasa nitakuwa nikienda kila pahali nikiongea na CHP sema fanyeni kama Bunyala, muungane pamoja, mupate nguvu, mujijenge, mutuite na sisi tutakuja kuwasaidia, tutakuja kuwaunga mkono. Kwa sababu Waswahili wanasema ukitaka kama wewe ni samaki na unataka kukua mkubwa, enda kwa kidimbwi kikubwa. Nataka tusaidiane kwa sababu NHIF sasa inaenda, SHIF inakuja, na hakuna migration ile kusema ati ile information registration yangu nilikuwa nayo kwa NHIF hamisha ulete SHIF. Itabidi watu wa register, na tutaoneshwa vile, nyinyi ndio mtakuwa number 1 kuoneshwa vile registration itakuwa. Na najua kwamba tukizidi kuatia nguvu nanyi mtaona kwamba primary health care itakuwa mbele ya kuzuia hasa hii mambo na curative health. Watu wetu sahi wengi wanaangamia sana kwa sababu ya ukosefu wa matibabu. Maoktine jodak 9,000 mawuok e gwenge abiriyo e kaunti ma Tana River oyudo kony mar thieth bang' sirikal ma Tana River makore kod jokanyo e yawo ayanga chenro mag chiwo thieth e gwengego. Jodak osebedo ka wuotho kuonde maboyo ka gimanyo thieth, ka ng'eny joma yudo thieth e chenrono gin mine mapek kod nyithindo ma yudo thieth kaka chanjo, thieth mag klinik e kinde mamoko Gwengego mayudore kuonde mathoro yudo midhiero mar oula ni kod yore maricho, kamano ochuno sirikal makono mondo kwa konyo riwruoge kaka UNICEF kod Red Cross mondo gichiw thieth kod yedhe. Shirikisho has about 1,000 households, and in partnership we've come together to offer a set of integrated services that include immunization services for children under 5 and pregnant women, ANC services for pregnant women, screening of malnutrition, and giving treatment to those who are eligible for minor treatment of ailments that they occur on a common day-to-day basis, but more so during drought and during floods. Upande wa Lead Mother, mimi wakati tunaenda kufundishana kwenye masomo, tunafundishana mambo ya mama, mtoto, lishe bora, mama mjamzito, huduma anazotakiwa kupokea pindi anapopata ujauzito hadi kwenda kuzaa, na hayo ndo mafundisho tunayosoma. Huko mwanzo upande wa healthy kulikuwa hatuko vizuri sana vile. For now we can say actually these outreaches have really assisted us in terms of improving even our indicators, especially on immunization. And again, it has helped us to do some defaulter tracing. And the reason as to why we are really we chose this site is that this is a hard to reach area. It is more than 5 kilometers away from the facility. Jodak Makibra koro bogolungo ng'anyo maratipo kalore kod rach marapaya Makibra Drive makoro rocho yore mag wuoth. Jopiny wak ni tich koro tek e apaya no kalore kod wach mar koth masani chwe pacho kam. Jafo marori Kowenga lero mathoth. En apaya ma ok makina nyaka Kianda e kadak Makibra kendo mana kaka nenore we geche ka achiel gi jopiny winjo matek. Apaya ni konyo jowuoth mawuok Lang'ata ka achiel gi jogo mawuok Ngong. Kata kamano sani wuoth tek kendo jopiny ywak mokalo. Barabara wani nigi buche mang'eny seriously. To kirango chien kacha nitie ka gari la mos kalo gi abwe kanyo. Sani koro king'iyo kanyo nwanga gima karibu bur tiegni donjo nyaka piny ma gari la mos.
ma ibiro po kata ka samoro ja pikipiki moro biro molware buoye kanyo nikech ang'o ndara ni osebed kiweye ndalo mathoth. Gilos nwa ndara wabede gi ndara maber kaka jomoko bende gi ndara mabor. Driving along this road is hectic. Potholes all over. Let's have a lasting solution to this. Apani ni duol mar kura kendo dweche 3 mokalo apisas mag kura ne otimo limbe mar yango kaka inyalo konge. Kata kamano mano podi ok otimre kendo jopiny koro nigi ote ni jaod bura ma Kibra Peter Orero ma bende lero ni osetemo mar sundo gedo mar apayani. Wapenjo tinyiso ni en mar kura en national government. Koro wan kwayo kaka wakaji ma Kibra ni minister ma en Mheshimiwa Murkomen koyie to mondo bi kende onega kandara ni chalo kech jowa inyore kata mine ma igi odongo ok nyati kata piko kata mtu kama mbunge wetu tulichagua hapa hata tujui kama anakuanga na exist. Tunamuona tu kwa TV akitembea na baba kule nje. Ndara mailuongo ni Kibra Drive ni en mar jokura. Asedhi ir jokura office kanyo malo nyadibiriyo. Mase wuoyo gi regional engineer Mbaniki mana luongo public participation. Mwabedo go ka wuoyo gi engineer wuoyo gi the contractor. Wacho ni pod oketo gige kanyakla mondo koko biyo tie yorni. Owacho ni yorni en yo mabor ma ok onyal chako kato chako gikgo e kore. Rach mar apayani jokanyo ma alwora ni lero ni miyo gi lal mathoth. Muda kidogo mvua ikinyesha mara moja mbili tena tunarudi kwa hali ile ile. Garage repair. Hatuna barabara, hii ni samba. Swali ni kwamba hii barabara kweli iko within the city center, city of Nairobi. Kaka koth mapek medo mburre e thuruka e kaka jodak ma Kibra ka achiel kod jowuoth ma kalo e apaya ma Kibra Drive ka nyime kod yuwa kalore kod rach mar apayani kakoro gi sani gikwayo piny owacho mondo neni odonjre kod wachni mapiyo. Tok duol mar kura chopo kae dweche 3 mokalo kendo limo nyaka kuonde mane onego darie ji ka achiel gi johala mar chiwo thuolo ne loso apayani. Podi okong'ere ni ang'o ma omiyo orak ochung' kendo podi yula ayula. En wich kuot ni mjumbe ni kae to yoto rach to ling kumoling to bok nyal seyo iseyo party mar ODM odage ni telo ok nyatelo ngi dala ikelo joboko sekelo bang'e to wewa kama skinde. Koro contractor no ema koro warito ni mondo donje ground. No wacho no nyalo donjo anytime soon. Tan kaka ng'e kisungu soon can be very far. Amedo kwayo ni koyie to mondo bi nikech wan kaka jokibira wathagore ahinya. Samoro ndara ni nyalo miyo kata mon nyuole e mtoka nikech osigo go mani tulu. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nade kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot iterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi. Kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni paw tuke tielo mar ariyo mag quarter finals tuke mag Champions League biro dhi nyime otieno ma kawuono. E alap ma